Mosenya ne anyuola no erokamano ne Fredrick Omondi kuom report makamano. Wadhi nyime kod weche manyien. Wayudo kanyo ni jatend piny William Ruto ogolo chik mondo sikunde 13 ma yande olor kaluwore kod rach mar arita kwe e gwenge mag Hoho mar Okak koro yaw. Ruto okone migawo mar somo kod bad migawo marango somo moyiedhi mondo mi ochan chenro mag duoko jodak mane oringo lweny kod monj mondo mi oduoga e kuondegi mag jot e thuolo mar dweche 3 ka sundego yaw. Ruto oloso kinde alama no bagi gweng ma Tot mayudore Elgeyo Marakwet ne otene kod jotelo mamoko ahinya to mawuok e Hoho mar Okak. Tot ukiona hata mpaka kwa BBC ukisikia Tot unaona tu kwa mambo mabaya. Ukisikia Tot kila mtu anashtuka. Hata huyu waziri Opiyo nikimleta kwa gari anasema na hii ni ile Tot tunasikianga. I will work extremely hard under your leadership, Your Excellency, with the team that is in the security sector to make sure that our country is safe. Na kwa hivyo mambo ya siasa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuomba hawa watu ambao wanatisha kila wakati ya kwamba waache vitisho baridi. Mheshimiwa Rais, katika hii mambo ya Kerio Valley tuliweka pesa pale ya kuhakikisha kwamba zile shule zilikuwa zimevunjwa na bandits kwa miaka karibu 20 tuzijenge upya na tusifungue.